Kachal kane kaunti ma Migori aduogo e studio karka. CPA Moses Ochieng nitie chenro mopogore opogore mantiere karka. Budget ni nene, momori gi mano komori, jogo mano yuto, jogo mano yudo lal mopogore opogore, kae to bende wadhi mana nyime, kae luore gi mago mane luwo bende odiochieng' manyoro. Okay. Kang'iyo budget ni endi, to mana kaka iwinjo kata mana CPA Vance owacho, king'iyo government mar Kenya Kwanza ni endi, kane samane pok gidonje loch, negi areas mane giwacho ni gin ka gidonjo to magi kuonde magi bro concentrate. Mokwongo ne giwacho ni achiel kuom gik ma gidwa timo en ng'iyo kaka ginyalo konyo jo ohala matindo tindo. Machielo ne giwacho ni gidwa concentrate e weche mag health, mano weche mag hospitals. Ne gin kuonde abich. Aeto machielo ne giwacho ni gidwa ng'iyo weche mag agriculture. Koro king'iyo kaka area mar agriculture ntiere kuonde magimulo. Mokwongo iyudo ka giwacho ni gidwa konyo e yo mar blue economy. Mano weche mag kaka koro weche mag pidho rech. Ntiere pesa moket kanyo. Giyuto mag nembe bende. Giyuto mar nembe kanyo. Gichak giwacho kendo ni ntiere e agriculture kaendi, ntiere gik moko kaka pitho mag pamba. Mago gik ma chien kucho mago ne beyo. To sani nyocha okethore to ntiere pesa moket kanyo endo bende. Aeto kichak ing'iyo area mar agriculture kanyo endo, bende gichak gitimo gima iluongo gi dho ngere ni subsidy. Ki mano gik moko kaka fertilizers gini, iyudo ka ntiere taxes, usuru mogolo. Koro mano kwa ng'iyo kaka area mar agriculture no endo, ntiere gik moko motim manyalo nyago area no endo. Machielo mabet okane ka kata ka giwacho ni gidwa konyo jo ohala matindo gieki. Ntiere usuru mar iluongo ni turnover tax. Maendi en usuru mar king'iyo kaka oket turnover tax niendi, en usuru ma oket ne jo ohala matindo. Magi wacho ni according to bill mobedo proposed niendi, nyicha en gande 1%, to sani to tere 3%. Aeto nyicha bende giwacho ni usuru niendi en mar joma uso previously to en from 500 million in a year. To sani endi okete joma uso chakre 1 million in a year. King'iyo mano endo, manyiso ni ng'ato ka ng'ato ja ohala gieki ma uso gimoro ka 1,400 e odiochieng' onego bed nitie tax ma gichulo. Koro king'iyo mano endo, tichak ing'iyo gi kaka nyo giwacho ni idwa ni mondo kony jo ohala matindo gieki, bet entiere gi contradiction moro matin. To kichak ing'iyo area mana ng'iyo kendo gima achak aneno maber na king'iyo kar weche mag ndeche kaendi. Ntiere ndeche manyocha government mokalo. Ntiere kuonde manyocha gidhi mbele gi loso ndeche moko mane gisechako. Nyaneno kanyo era neno gima ber na ka giwacho ni ok gidhi chako moko manyien. Gidwa temo mondo mi gitiek magieki mokwongo koka gidonje mora mora. To kichak ing'iyo kar ndara kanyo endo, be chaka neno ka ntiere pesa moro moketi ne SGR. Koro geno mawageno makaka dagom kaka pesa makoro ket ne SGR ni endi. King'iyo SGR oa Mombasa kuche chonde to biro to chopo Naivasha. To kichak ing'iyo koro from Naivasha ka SGR ni nyachornwa go dhi Busia kucho, mano endo bro konyo kata mane weche mag ohala gieki. Koro king'iyo mago are some of the areas mineno ka ntiere paro maber ma government dwa timo. Shida ma kichak ing'iyo kaka wawacho jok ma areas kuonde ma ok odhi maber.
ka ndalo mane waneno ka nitiere campaign mar Kenya Kwanza, ka ning'iyo kaka yore ma wayudo godo pesa monego bed ni piny owinjo tiyo godo, ma wantiere gi pesa mawuok osuru, to wantiere gi pesa ma kuonde hola, aeto wantiere gi pesa moko ma be samoro miya gi pinje mamoko. Koro kar hola kaendi, Kenya Kwanza nowacho ni kar hola kaendi, nikech loan ni malo ahinya, gidwa ng'iyo kaka ginyawere gi wacho hola niendi. To king'iyo deficit, mano deficit ma waluongo ni pesa ma king'iyo pesa murem, iyudo ni pesa murem en around 700 billion. Pesa ni manyiso ni yo minyalo yud godo pesa ni obro bedo mana korka hola, manyiso ni wach hola ma waywago chande pod wadhi kode mbele. Koro kanyo endo, kanyo wach nitiere. Koro kanyo ma ka wadhi mbele, onego government nindi ong'i anena maber gima kaka wanyalo timo mondo mi wach hola ni waduok piny, nikech wach hola ni endi ema koro kaka sani inano ywak nitiere kuom weche osuru mabiro mang'eny gieki. En mana nikech mondo wach kaka hola ni endi mondo yud kaka inyal tieke. To king'iyo hola kanyo endo, king'iyo kata mana out kuom budget ma wan godo mar trillion 3.6, iyudo ka iye kaendi machiegni gi a whole trillion, madhi gimoro ka billion 900. Sani wadhi tere mane weche mag hola gieki, koro mar chulo gope gieki.